28 tok sa 3 mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo achiel kachiel e chenro mar Mbaka Oromo kata e twak e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Twak machakore sani nyaka omol kanyo sa 5 mar onyango. Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono antiere kae kod rawere mano yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi mar mondo mi wago mbaka kendo wapor wach kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties mago mag Luo Nyanza. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe mar ndalo ang'wen e counties mag Luo Nyanza kanochako limbe mare kod county ma Migori. Odiochieng' manyoro ne waneno ka entiere county ma Homa Bay kama nosidhe chenro mopogore opogore mag dongruok e county ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka mol achiel kachiel nyaka e county mano ma Siaya kama odiochieng' ma kawuono bende nitiere chenro mopogore opogore ma igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka yango achiel kachiel e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Moko kuom chenro ma jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo ka yango e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono, mokwongo en mano mar solar PV mini-grid mayudore e chula mano ma Mageta kata Mageta Island mayudore e kaunti ma Siaya. Bende obiro bedo ka oyango mano chiro mar Siaya ESP Market, bende obiro bedo ka oyango kanyo mano Siaya Rice Mill kaachiel kod bende obiro bedo kodhi e achiel kachiel e nyasi mar goyo erokamano kata Thanksgiving ceremony mano mar jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi. Mago e chenro ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo godo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya. To ok en mana kaunti ma Siaya mwamenyo, bende nitiere kaunti mano ma Migori kaachiel kod kaunti ma Homa Bay kod kaunti ma Kisumu mobedo kolimo odiochieng' ma kiny ma jatend piny Kenya biro bedo ka yango kata sidho chenro mopogore opogore. Okinyi ma kawuono mana kaka asenyisi ni antiere kae kod rowere mar mondo mi wago ane mbaka ni gin kaka rawere limbe mar jatend piny Kenya e gwengego mag Luo Nyanza ginene e yo machalo nade to gin kaka rawere matindo gineno ka limbe ma kamano bro konyogi e yo machalo nade kaluwore ni chenro mopogore opogore ma kamago moko kuomgi biro bedo ka nyayo kata tije ne rowere e counties mopogore opogore. Bende giseikore ne rwako jatend piny Kenya e yo makare kendo rwako moko kuom chenro ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka sidho kata osebedo ka sidho e counties go mago mag Luo Nyanza. Yiena nyaka Ramogi Ajwang' mar mondo mi anyisi yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Adwa nachak kod bada korka achich koni. Antiere kod wendo mokwongo Brilliant Daisy. Machiegni Brilliant Daisy, ichiew nade okinyi ma kawuono? Inyalo nyisowa nyingi, inyiswa ni e boma ma Nairobi ka titimo ang'o? Tiwuok e county mane? Erokamano Joyce. Nyinga Brilliant Daisy. To an professionally I am an engineer. Atimo I specialize in mechanical and manufacturing engineering. Yes, and I'm also an operations manager at Afix Media Limited. And then I am also a paralegal in Tomboya and Company Advocates Law Firm. Yes. Iwuok e county mane? Awuok Homa Bay County. Yes. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno kanyo mano nyar onagi mawuok e county ma Homa Bay ma en Midusa. Wendo machielo mantiere godo antiere kae kod Michelle. Machiegni Michelle, in bende inyalo nyisowa ni inyalo pakri nwa inyiswa ni iwuok kanye titimo ang'o e boma ma Nairobi kae. Erokamano Joyce. Gi nyinga iluonga ni Michelle Achieng' Juma. An asomo e mbalariany ma Kenyatta University. Koro ei boma kae, pok omak bada pod asomo. Pod in japuonjre. Koro an nyarasego Kanyada. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Aneno ka ntiere kod jo Homa Bay ariyo. Nyalo bedo ni jo Homa Bay okwalo ng'wech ne jogo mawuok e counties mamoko. Young Babu, machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce, an gi nyinga mantiere e ID iluonga ni Evans Ochieng', aja Homa Bay Mbita, Kasgunga Ward. Nairobi ka asomo mbalariany mar Mount Kenya University mantie Thika. Gima timo an social media strategist. Yeah. Yeah. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka isewinjo bada korka koni, antiere kod rawere mak mana ni giduto giwuok e county ma Homa Bay. Kata kamano, wadwa bedo kod twak mong'ith kotudore ni gin to gineno nade kata pachgi kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya e counties ma kaluo. Bada korka koni, bende antiere kod nyar onagi kaachiel kod yawuot onagi ariyo. Collins, machiegni e twak ichiew nade okinyi ma kawuono? Chiew maber Joyce. Gi nyinga en Collins, aja Homa Bay, Rangwe. Natimo civil engineering, but sani wachapni boma ka matin matin. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Wendwa machielo Nyakwar Ramogi Ajwang', antiere kae koda Vena. Ageno naluongo nyingi makare. Kabisa. Machiegni e twak, ichiew nade? Achiew maber Joyce, erokamano kuom opportunity mae. An, an iluonga ni Vena Asiago, aya, an Nyasuba, aya Sindo Magala, an nyar Homa Bay County. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' wendo machielo mantiere godo en Alfred. Alfred, machiegni e twak, ichiew nade okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya Joyce, an iluonga ni Alfred Amolo, achiew maber. An wuod Rangwe, aya kumoro ni Game West, kumong'ere ni Kajulu, koro aja Kajulu, tie Sango Primary, kanyo e dala. To gi kae asomo Miramar International College, atimo ICT, mano e gima atimo Nairobi ka. Koro ago erokamano kuom chopo e studio. Machiegni ure twak uduto. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno, mago e yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi mantiere godo e twak okinyi ma kawuono. To kaka pile, in bende ok waweyi oko e twak. Inyalo chwalonwa ote paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Kaka pile, mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Bed thuolo mar nyisowa nyingi kaachiel kod kama ineno okinyi ma kawuono e kinde ma ichwalo ote mari. Adwa nachak twak marwa yanga okinyi ma kawuono. Achak kodi Alfred, jatend piny Kenya William Ruto, nyaka sani koro wanyalo wacho ni tok kane osepodo ne jogo mawuok e counties mag Luo Nyanza lemo e sirikal mare. Wang'eyo ni John Mbadi ne owal kanyo kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda, Opiyo Wandayi bende nowal kanyo kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag teko. Wanyalo wacho ni mano emomiyo jatend piny Kenya William Ruto sani koro nitiere kod mijing'o kendo kata kowuotho e gwengego mag Luo Nyanza ne waneno jo Migori nowuok oko kar romre margi girwako jatend piny Kenya kod mor kaachiel kod ilo. Jo Homa Bay bende odiochieng' manyoro norwako jatend piny kod mor kaachiel kod ilo. In kaka rawera limbe ma kamano inyalo kawe e yo machalo nade kata inene nang'o? Ok, erokamano Joyce. Gima dawacho, ma ok odiochieng' mokwongo mar ker William Ruto dhi Homa Bay ama dhi Nyanza. Osebedo kodhi. To limbe ne dhi konyo yudhe nade? Mokwongo nitie projects mane osedhi mo launch ndalo mokadho. Project go be gintie ama gin gik mabedo launch to ka jatend piny Kenya owuok to gin gik motho gi sechego. Mar ariyo, king'iyo nwarwako Rais William Ruto To kiwacho ni ma ok en mare mokwongo mane o, mare mokwongo mobiro e kaunti ma Homa Bay mana ka ng'adi matin. Yes. Iwacho ni in bende iwuok e kaunti ma Homa Bay. Ang'e ni nitiere moko kuom chenro mane oyango e kinde mane obiro Homa Bay yo mokwongo. Ipenjo penjo kanyo. Be gintiere kose moko kuomgi ochung' kendo chako biro luoyo moko e wigi? Koro gima timore, king'iyo jatend piny Kenya kata king'iyo CS moyier korka finance John Mbadi ni giwacho ni kata pesa minyalo mi jopuonje mar GSS minyalo ndikgo jopuonje onge. Lakini king'iyo to projects bedo launch. Koro ere kaka wadhi ng'eyo ni jogi wacho adieri koni ginyiso ni onge pesa minyalo ndikgo jopuonje to koni gi launch projects. Mago maanisha ni projects gi ok bi bedo function ok gin project mabiro dhi mbele kech gigi gitimo mana kisiasa kech king'iyo kata kaka jatend piny Kenya norwak Nyanza gini chalo ni all political are local norwake norwake maber Nyanza machalo gima jogi nie siasa. Ka in wendo modonjo Kenya sani inyalo paro ni elections en next week kaluwore kaka jatend piny Kenya wuotho. To king'iyo kata movement mi jatend piny Kenya otimo Nyanza ni en ewi gari sate. Projects bedo launch ewi gari ama bedo launch e ground. Koro mago be gik minyaka wang'i kaka yudhe. Kik wawuondre awuonda ni waluwo jatend piny Kenya kobiro Nyanza to kobiro to en osiko ewi gari. Ang'o mo launch e ground ka mwaneno ni mobedo launch. Nikech an anene ewi gari kimiye rech, dak ne miye rech ne ground. To wan wadwaro gik mabedo e ground, ok wadwar gik mabedo launched ewi gari. Mar ariyo, ada wacho, ne warwako jatend piny gi kwe kendo gi muolo gi muolo gi hera. To mano ne kaka watim nikech mano democracy. To ne warwake kamae nikech no absorb jok moko moya Nyanza e sirikande momiyogi cabinet position. To gi, mano timore nikech osingo nodhi tero Raila Odinga odhi konye campaign AU kocha mondo Raila obed chairperson mar AU malo. What if ki Raila Odinga Raila Odinga o lose position no mok oyudo ang'o mabiro timore? Kochako dok higa manyien dwe mar adek tok yiero mar AU ibiro rwake kamano kipo ni Raila Odinga ok oyudo ama kendo biro bedo muodo Nyoyo gi kuoyo. Waketo wang'wa wabiro neno. Michelle, in korka kori, limbe mar jatend piny Kenya William Ruto, wang'eyo ni e kaunti ma Migori nitiere chenro mopogore opogore ma bende notimo. Kaunti ma Migori, jatend piny William Ruto nodhi kuro tarik 28, kama nosidho mano chenro mar pi ma Kegonga Cluster Water Project. Ne osidho kanyo mano chenro kata ne onono chenro mano mar kuoyo pi e puothe mano mar Lower Kuja Irrigation kaachiel kod yango mana apaya mar Ngere Mapera Road mayudore e kaunti ma Migori. Odiochieng' manyoro tarik 29 ne nitiere kaunti ma Homa Bay kama bende ne osidhe projects mopogore opogore mano moriwo chenro mar pi mar Oyugis Water Project, mano chiro mar rech mar Homa Bay Fish Market ne osidho mano wang' apaya mar Rusinga Ring Road kama bang'e nodhi e nyasi mano mar Thanksgiving mar John Mbadi. Odiochieng' ma kawuono entiere e kaunti ma Siaya bende asewacho chenro modhi yango e kaunti ma Siaya. In korka kori limbe ma kamano inene e yo machalo nade? Eri winjo kanyo ka Alfred osewacho ni en pok oneno gimoro amora ma jatend piny Kenya timo ni en osiko mana e wi gari kata rech nyomiye mana ka en e wi gari. Erokamano Joyce. To koro kadwa medo wach moro mondo achak awach marano e wi gima owadwa Jarangwe owacho. Okay, kane jatend William, jatendwa mar Kenya biro e Nyanza, the main thing mane firstly kele Homa Bay County aparo ni ne en mar jatelo Mbadi. Koro kane there is any, something gimoro amora to do with launching, gima duong' maduong' maduong' ne en gima dhi timore kanye? Ka jatelo ma Mbadi ineno. Koro en sama aparo ni sani siasa gi gik mang'eny onego ket piny to ji one ka tich tiyore koso ok tire. Nikech gigi biro yudore okay, like the commissioning of the Oyugis Water Project. Jatelo ne nitiere Homa Bay County. Seche go koro nonyalo wuok, gima ne timore, nyaka ing'e ni gimoro timore occasion after occasion, time after time. Jatelo ne nitie Homa Bay County. Commissioning of Oyugis Water Project nitiere Oyugis. When he was in Homa Bay County, ne nitiere CBD kacha chande. Definitely jatend piny koro no lor, okay, I'm reasoning nabiro ni koro ada penji ni jatelo mar piny Kenya ne lor wawuo kodwa kaka ne ji ng'eny cha kosi ni nene nang'o. Kinyalo yie awuoye. Water project wan gi minister mochung' ne pi. Mago projects minego bed launch gi minister mar pi. Lakini king'iyo jatend piny Kenya nokawo kila kitu en molaunch. Ka en romo gi students ka complain about new funding model, president ema wuoye. Kodok korka launching mag taps mek pi e kor gwenge, president ema wuoye. Ng'ama onego bed ni wuoye gigo? Emiyo wan gi ministry, koro gigi te onego bed channeled in a proper manner. To ng'eni mae miyo presidency ndhadhu mantie term mar presidency cha dhi lal. Nikech gimomiyo odhi lal, jatend piny dabedo machiegni sana gi gik minego kik otim. Nitie gik monego wene ministers otim. Nyaka oyier ministers. Minister mane mose launch pi kopogore gi William Ruto. Okay. Minister mane mose launch ndara kopogore gi William Ruto. Ministers gi gin gichamo msara gitimo ang'o offices. Okay. To president nyalo launch kila kitu. Wawene president bado obed ministers, to obed president, obed japuonj, obed daktari, otim kila kitu. Yes. O, an koro gima adwa wacho kapok awacho mara mana mapiyo owadwa like e yo mikete godo ok awinj ka en yo moro ma owinjore. Jatend piny Kenya kane biro Nyanza, okay, ok nobi be launch gik moko. Gima ne kelo jatend piny Kenya Homa Bay County, the main thing ne ji dhi rwak Mbadi, jatelo Mbadi kanye Joyce dalane. Mamano, that was the main occasion. So nok onyal wuotho e launching or maybe, okay, coming of president, biro mar ker e Nyanza was specifically for local development, you see. Emomiyo ka nineno ka jatendwa ma Homa Bay County Gladys Wanga, samomiye chance ni mondo owuo, nyaka no mention weche moko kaka Rusinga girls oyud kata bas, mano to nyaka no mention. But kane president bire Nyanza, nokobi ni odhi biro ka, odhi Oyugis, odhi mbele gi launching the water project mar Oyugis madhi mbele, ochung'. Sani nyaka bed king'eyo ni yande, majority, sani gima timore e Kenya en ni majority, jo ng'ama nigi majority mane ng'ama dhi dhi gi ji mang'eny. You have to know that. Kada duoko nyaminwa. Mana mapiyo piyo mondo wami jomoko bende Nego ng'e ni thuolo losi. president kadhi kumoro wan gi gimiluongo ni protocol. Kipok owuok Nairobi ka, chenro ne temo dhi timo Nyanza nosepangi even in 2 weeks time. To mar ariyo, kwani ochuno ni nyaka president dhi Nyanza kaka wan jo Nyanza mwambo wachulo osuru kaka jomoko mondo wayud development. Ochuno ni en nyaka odhi olaunch gigi mondo wane ni president wayudo Joyce, mondo development. atieki mondo imi owadwa ni time. Iwacho ni ati president ker mar piny kane dhi Nyanza. Ineno mano timore no, mane mane protocol. Mane kaka notimore manodhi town wanene odhi motieko ma function orumo ka jatelo Mbadi. Mane protocol mopangi. Protocol mar yawo taps, mar launch Ah, ah, dong taps. koro ing'e ni in reason kamano. Aya, we wawinj ane Collins bende. Collins, in pachi kotudore kod limbe mar jatend piny. Eri ineno ka Alfred kaachiel kod Michelle osebedo kod gwenyruok matin. Erokamano kuom miya chance no. Koro kadaduoko owadwa ma ja Wiper, ka jatelo odhi Nyanza, nodhi launch projects. Projects gi iyudo ni odhi launch pi. Pi ni ne dhi konyo community. Odhi launch kaka nodhi chiro ma Homa Bay, Homa Bay. Iyudo ko launch chiro, chiro ni iyudo ka minewa man dala kucho biro use, yudo kama conducive environment ma ginyalo use. Koro jatelo kodhi Nyanza otemo bedo machiegni gi ji mondo kik dhano complain ni, jat, ni, ni president olal sana. To kowacho ni wach mar protocol ni ja sirkal ing'eyo ker mar Kenya en ng'at moro machiegni gi ji. Gino ok inyal gole ni kokiwacho ni olor piny ewi gari mondo owuo gi ji piny ka. Ma kata in ing'eyo ni that one is not possible. Iwacho awacha ting'eyo ni is not possible. Ker onge kaka nyalo lor ewi gari nikech ker no mokwongo en be ichike, ok ochikre. Nitie joma chike. Koro seche modhi launch project nyaka wa appreciate kama okonyo. Sani tich onge. To kodhi launch projects kaka mar affordable housing, iyudo ni youths mang'eny yudo tije. Sani kata in, ka in Luo Nyanza, to dhi launch housing project mantie Homa Bay kacha cha. Ka in Homa Bay, nyaka idhi ni idhi many mjengo kanyo, kata idhi, kata ka in gi qualifications mar timo tich moro, nyaka idhi tim tijno, idhi present your papers, then you do that work e site kanyo. To kiwacho ni jatelo onge project madhi mbele, project nitie, en mana ni samoro launch gi, to joma timo gi maber ema onge, pesa mang'eny lal, but the money is being released. Haya, kapok akawo pacha Vena Brilliant kaachiel kod Young Babu, ang'isou ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono biro bedo ka timo limbe mare e kaunti ma Siaya. Mano emomiyo gi e thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Siaya. Watudre kod jafwambo marwa mano Millicent Adhiambo. Magi e thuoloni osewuok Kisumu kendo gisechopo e kaunti ma Siaya. Adwa miye thuolo mar mondo mi ogoye mbaka kod jopiny e kaunti ma Siaya mar mondo mi ging'iswa ane ni to giseikore mar rwako jatend piny Kenya e kaunti ma Siaya e yo machalo nade. Gin bende gibiro bedo ka girwake kod mor kaachiel kod ilo kose e yo machalo nade. Oyawre Millicent ka intiere e kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono ichiew nade? Tinyalo mana ng'isowa ni lwasi e kaunti ma Siaya chalo nade okinyi ma kawuono kama igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka molo e kaunti ma Siaya. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel ka wan e kaunti ma Siaya kuma bende gie thuoloni endi kaka inyalo neno wan kod kweth mag rowere ma bende odonjo kaendi gi teko mathoth ka giwuotho kod andika magindiko manyiso ni girwako jatend piny William Ruto e gwenge ma Siaya kaendi mano mondo mi otelie kata osidh chenro mag dongruoge mopogore. Kaka ung'eyo odiochieng' ma kawuono Ruto biro wuotho kaendi kendo biro chako kod wach mar sidho dag teko stima ma odhi timo Mageta kocha. Kowuok kanyo to odhi biro kaendi kuma obiro sidho chiro manyien ma bende en chiro mabiro tiyo e lony ma nyasani ma bende dho ngere dendo ni modern market. Bang'e no endo Ruto biro dhi nyime kod weche mopogore mag dongruok ka bende obiro dhi sidho ayanga masin mar rego ochele e gwenge gi eki ka kuma bang'e no endi ang' notiek kod wach mar rwako ayanga jatelo manyien kata jatelo jatend migawo mar weche mag stima ma bende nyocha oyien manyien mano Opiyo Wandayi. Gi thuolo ni endi adwa ni ami jopiny ma kaendi gi rowere mondo ginyiswa ni to girwako jatend piny e yo machalo nade to gin dongruoge mage kopogore ma odhi sidho gi mago wamakni e kamera. Chak gi nyingi ama An iluonga ni Clinton Okoyo. Ago erokamano makende ne ker marwa mar Kenya, migosi Daktari William Ruto. Wan kaka Gen Z ne wawuok oko kendo ne waloso kode ewi mago mane wadwaro notimnwa. Kendo waneno ne en mor mogundho kuomwa kane owinjo ywak marwa ma obiro kendo obiro commission tije mabeyo beyo matimre Siaya ka. Siaya ka wawacho ni wadwaro mana dongruok. Wadwaro ni mondo investors obi Siaya ka mondo Siaya ka be oyud okang' moro ei ohala. Ero uru kamano. Machiegni. Aya, an kawuoyo an kawuoyo iluonga ni Ruth Akinyi Otieno. Awuok e dala mar Siaya. Amor kod jatendwa odiochieng' ma kawuono kochopo e piny Siaya ka. Nikech ne wagombo mondo wabe warom kode chieng' moro achiel ei Siaya ka. Ka obiro kendo okelo dongruok ma owinjore ei Siaya ka. Waremo gik mang'eny to kata kamano waneno koseyiernwa jogwa kaka Opiyo Wandayi ma gibiro gibiro Siaya ka kendo gikelo dongruok mopogore opogore. Koro kod sani wamedo kwayo ker marwa ni kochopo to rangwa kod wang' mamuol moloyo ni rowere kaachiel gi joma mine mondo mi wayud kaka wanyalo konyore ei Siaya ka. Erokamano. An Kevin Onyango, Youth Director Siaya County. Wachokre kaka vijende, vijende wan gi duol achiel kwarwako ker marwa e county marwa ni. Wamor gi biro mare, wang'e ni odhi kelonwa maendeleo mang'eny, wang'e ni investors dhi biro mondo mi yudhe oyud tich. Erokamano. Oh, iluonga ni Morris Oumo Odimo. Biro mar ker Siaya ka ni wamorgo kendo warwake wail kabisa. Gima wakwayo en mana ni ong'iye nyaka wach mar stadium ni kapod ok odhi mondo mi otieke wayud kaka youth tiyo kuno. Erokamano. Mokwongo ago erokamano ahinya ne oganda wa duto ma Siaya ka wawuok oko mondo warwak moluor our president William Ruto. Kuom nyinga iluongo ni Michael Onyango, an wuod Otoyo. Awacho niya, kuom ng'uono mar Nyasaye ma Nyasaye otimonwa kawuono Siaya ka, wadwaro ni mondo president marwa kochopo ka to ng'iwa gi wang' moro maber nikech wasebedo ka wan gi dongruok modok piny ahinya to kuom biro ne ka ang'eyo ni kuonde duto mane pok wachope maber obiro choponwa ong'iwa gi wang' mang'uono kendo owinje weche ma wabiro bedo go e mbele ne. An iluonga ni Clement Neto, an student Jaramogi Oginga Odinga University. Wakwayo ker ni kuom gigo modhi timo kik gichung' kaka ma last time no okelo botimo to ne kotiek. Kani irango Ugenya Hospital level 5 ne odhi timo Ukwala cha, ne ochung' tok ka nosedhi. Wakwayo ni ma kawuono dhi yawo kosedok oendelea tu kaka oendelea. Gik mo nobiro to yawo to kosedhi to chung' no ok wadwa winjo. Wamor kobiro modhi yawo oendelea kik chung' kaka Masia karo kaka odhi yawo chiro. Mano adier ok wadwa wan disappointed gi projects ma last time nochung' to ma kawuono kendo dwa biro yawo ka moko kande pok ochung'. Wago erokamano kuom biro mare. Erokamano. An nyinga iluongo ni Karina Wuoro, nyinga iluongo ni Karina Wuoro Otieno. Wago erokamano kuom biro mar president e Siaya kae. Wakwayo ni mondo okelnwa maendeleo e Siaya ka kendo tije bende omiwa. Kas oparie kata yudhe be mani bwo Siaya kaendi duto. An iluonga ni Crispin Okoth Okwapa, an ja Siaya County. Ago erokamano kuom jatelo biro kuome man kae makende. Waneno lokruok mopogore opogore to gima dakwa jatelo kaka an jajua kali ni mondo orangnwa sekta moko kata oketnwa kampuni mwanyalo tiye tijewa moko mag weldings and tije mopogore opogore. In ema kawi mogik aneno kiting'o vuvuzela irwako jatend piny e yo machalo nade chak gi nyingi. An gi nyinga iluongo ni Austin Odhiambo, an ja Siaya County ka amor ka jatelo biro to kaka obiro ni oripo bed ni wanene pogruok moro mopogore kaka ne wan. Nyakwar Ramogi Ajwang' wagoyo mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok mwabedo godo kanyo mana matin. Nyalo bedo ni ng'ato nyono waya e kinde mane Millicent loso kod jopiny e kaunti ma Siaya. Kata kamano jopiny kata jodak e kaunti ma Siaya sani koro ineno ka gisewuok oko kanyo ka gintiere kod vuvuzela matiende ni giikore mar rwako jatend piny Kenya kod mor kaachiel kod ilo e kinde mobobedo koyango chenro mopogore opogore odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' bende anyisi ni pod antiere kae kod rowere. Wagoyo mbaka kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego ma Kaluo. Brilliant Daisy, kwadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono, iwinjo kanyo kata kaka jogo mawuok e kaunti ma Siaya oloso. Moko kuom gi wacho ni nitiere chenro moko mane jatend piny Kenya William Ruto sidho e kinde mane ohango limo gwenge ma Kaluo e tielo mokwongo. Moko kuom gi ochung' gikwayo mar mondo mi chenro mibobed ka iyango odiochieng' ma kawuono kik chungi kaka moko mane osechung' bang'e. Kata kamano in korka kori, limbe ma kamano inene e yo machalo nang'o? Erokamano Joyce. An limbe mar ker e piny ma Kaluo Aneno ni en gima ber nikech kumoro amora ka ruoth odhiye, ji geno ni ruoth dhi kelo gik mabeyo. Odhi biro gi gik mabeyo. Emomiyo kata kane waneno ka ji celebrate, ok en gima rach nikech kata in ing'eyo ni ka ker biro kumoro kata ka ruoth biro kumoro, nyaka bed gi lokruok. Nyaka bed gi, ni nitiere lokruok moro kanyo. Koro gima koro wan godo gi tatizo en ni yande kobiro notimo project kata no launch project gi. Mokwongo ji osewacho nang'o, project moko nitiere mane o launch to noko go through. No launch gi to gidog gibedo kaka waneno ga ka Morara siko ka nyisowa, waneno e internet, waneno evidence ni gigi gibedo launched to they don't follow up on them. Donge? To koro mano emomiyo wapenjore niya, to koro mobiro launch sani gi. First of all, intention ne mar launching projects gi en ang'o? Intention ne mar biro kaluo en ang'o? Nikech en kerwa en ng'at mariek malich. Kendo wanyalo neno ni yande kerwa osebudho kapok obiro kaluo. To otimo maber ni okwongo rito ma o launch bid mar jakom AU. Koko obiro limbe makaluo. To kendo sama ochako timo limbe obiro ka homecoming to wan waneno ka en gima chalo olokre gima political nikech kodhi dalagi nikech ok ni ok onyal timo gigi koma oyae kata Nairobi ka. Mak mana ni yande gik mo otimogi with what intention. Nikech ochalo gima otiyo kodwa ka scapegoat mondo oyud excuse mar wuok e liet mar Gen Z protest mane timore. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya. Vena in korka kori, ineno ka limbe makamano ma jatend piny Kenya William Ruto sani koro wacho ni obobedo e limbe kata en e limbe mar ndalo ang'wen e gweng'go ma Kaluo. Inyalo wache ni nyaka sani bende obiro kelo ber hie ne oganda Kaluo kose nyalo bedo ni nitiere mana kaka itemo los ground mano moikore ne kata motelo ne yiero ma 2027. To geno nitie, geno gima ber. Mana kaka nyaminwa Daisy owacho ni sama ruoth dhi kamoro to geno ni malo ni nyaka owenwa gima ber kata gweth. Donge ji te ohero welo. Koro shida ma an godo en ni e migepe manyocha omiwa kaka oganda Luo, kaka oganda onagi, gichalo kaka bor moket e dhowa mondo kik wa kata mondo walok yamo, political yamo, ineno. Nikech onge gima osetimore ga maber, kwang'iyo history wa kaka oganda, onge gima osetimore ga maber ma ka onge handshake. Oganda Luo wan wabedo ga chien, wan ema wan ga jodhier mang'eny sana, wan ema sombwa ni piny, mana kaka ji okete malo kanyo, mana kaka statistics wacho. Wan ma kata sani internet is ablaze, giwacho kaka joluo gin gi poverty mind. Wan gi poverty mind nade? Giwacho ni wan politically bipolar, which I kind of agree. Okay, ayie godo matin. Nikech wan kaka koro oseket bor e dhowa, koro waling'. It means ni borno mit, wawinjo mitne. Koro sani wan hyper. Gima koro ng'ama omiyo waborne wacho, mane ma waluwo. Ineno. Koro sama be ng'ani ok wadwar, yamo koloko to ng'ani be koro ok wadwar. Kendo koro ok wadwari gi kukuni te. Koro mane mamiyo wan kaka joluo bedo politically bipolar. To gi sani, to mana kaka nachako, geno nitie. Geno nitiere, en mana ni we need more. Wan kaka jo youth, nikech youth masani, wadwaro more than word of mouth. Wan jok moko mwanyalo hack system ni to wang'iyo ni ng'ani, gima noketo kae, kaka sani nitiere a project moro ma is told, ama it was told at Lihunda Beach. There is that road ma was commissioned on October 2023. Nyaka sani en mana slab. Nikech ing'e ni sasa ma ker odhi launch gimoro to oketo slab. Koro gino dong' kanyo karapar to tich onge madhi mbele. To kiluwo adieri ibo yudo ni pesa nosechiw mar project no mondo odhi mbele. Koro ing'e ni gik ma kamago kata ka ne in gi geno mamalo tiduogo ikwe. Ikwe kaka dhano nikech Kosetimona kamae to kare ma to koro ere kaka dhi dhi mbele moingo ma. Ineno, mano e paro ma wambe wabedo go kaka onego wabed go kaka joluo. Lakini gi sani to kaka Daisy owacho, gini chalo more political than gima nyamerwa ma Michelle ne wacho. Michelle, I agreed with you, but kata ka nowacho ni en entirely mar homecoming mar Mbadi, the truth en ni most of it is political. Political nang'o? Nyoro ne Adwa ni make political nang'o kanyo. Wawinjo ane Young Babu bende kapok wadhi e yueyo mokwongo. Wadong' magi dakika achiel kende to wadhi e yueyo mokwongo. Young Babu, in pachi kotudore kod limbe mar jatend piny e gwengego mag Kaluo Nyanza gi sani. Erokamano Sharon. Mokwongo Joyce. Joyce, ang'iyo gi Sharon obiro ga ka. Erokamano Joyce. Mokwongo aduoko ne jatend piny kuom tour Nyanza. Maendeleo manokelo go moko ber kaka mano commission Migori kono moko ber. To gima nokwaye niya, kane pok ochako commission projects ma Nyanza gi, mondo mi wang'e ni obiro in good wills. Nikech kata ka ning'iyo internet nyoro, ji ne igi owang' kane wacho ni nitie nyithi luo moko manotho kadhi e ng'anyo mane fight gigi. Nonego okuong otim niya, justice nokuongo nonego okuongo make sure ni justice okuongo o prevail ne nyithi luo manohinyore kata manotho e ng'anyo. Nikech sani king'iyo, chal ka gima joluo koro wigi owil gi jo gi nyithindo manotho ka onge ng'a samo sani wacho ni ng'ane notho justice for ng'ane mano nodhi ouma uma kamano. Kasto mar adek, natemo kwa jatend piny niya, project ma odhi o commission, odhi iyudo ka odhi kumoro ka nyaminwa ne wacho ni tiketo gima chalo tombstone. Ang'e apa ni ing'e mindiko ni this one was launched by Rais, this, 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 this. Kaka owacho ga ka en ga ewi gari kaka nowadwa wacho ni nitie wakoche moko ma kosechiwo project to lal gi pesa. Wakoche go onego deal go kapok oyawo projects. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya kendo paro ma bende usechiwo nyaka sani en paro maliw ahinya. Adwa ni wadhi e yueyo mokwongo mondi nyaka Ramogi Ajwang' wamodh pi matin eka wadhi mbele kod twak marwa. Umida ne winjo ni en siasa kose en dongruok adiera to chenro manochung' bende nitiere kaka inyalo ne ni ochiergi kendo mondo adiera dongruok obi ne oganda duto ahinya ahinya to mago mantiere e gwenge mag Nyanza. Wakaw yueyo madundo kik idhi mabor. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza star 487 star 3 hash na uweke 50 bob 2 au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Bende in jandik wer, jatung wer, jachan wer, publisher, jalos thum kata jathum owuon? Samoro in jandik sinema, jalos sinema, jatuk sinema, jago buk chapa kata jalomb ji kokalo e tuke mineno. Ka in jal ma kamano to kara Pavrisk e dalani. Duol mar Pavrisk kende emopuodhi e Kenya kaendi kaka jogo matayo tije duto motenore kod mor oganda e neno ni nweng'o mari kata royalties ni ochoponi e sama owinjore. Kuom mano, ndikri kodwa kawuono mondo imong bedo jakanyo marwa kuom dweche 3 mokwongo nono maonge chudo moro amora. Gwel mbui mar pavrisk.or.ke/login mondo indikri. Mondo ing'e mathoth, lim mbui mar www.pavrisk.or.ke kata ywanwa tol e namba 0719 477 477 kata 0732 721 721. Par ni riekni gi nyaka chul maber. Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya, Pavrisk, revitalizing royalty management in Kenya. Amune nenye komemwochi kenyun ile ane komakararan. Tuguk tugul ko kimi komie. Ak anendet ne koawech. Is Kalenjin your language of the heart? Ker konyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, ker kimnatetab chomyet o. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptang'ung neming'in asimakiker. Mamachin inye, mamache arusini, ako mamache kaing'wong ine. Kaiker, aibu nekakokochi wering'ung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usikii kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino tab. Select convert chips, alafu select option ya buy chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on buy chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Nyakochia is a toxic woman. An ng'at ma toxic. Alwa, mondo chulwa. 25,000. Tich kapuoyo to chiemo kaliech. Ma iluongo ni eating the fruits of your labor. Tich watiyo to chiemo be nyaka wachiem. Ah, telo ber. Otiyo taling' aling'a, yes otiyo taling' aling'a. Yani ikopo nyaka gika matiyo godo te. 15. Dakika 15 ng'eny ma mama ne ok nyal bet go e ofis ka owacho ang'o? Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya e gwengego mag Luo Nyanza. Anyisi ni nyalo bedo ni ng'ato nonyono waya ne Millicent Adhiambo, kata kamano oseweyo nyono waya kendo gi sani adwa ni wadog ir Millicent Adhiambo mar mondo mi omeda twak kod jodak e kaunti ma Siaya ahinya ahinya to gi sani ma jatend piny Kenya William Ruto ang'eyo ni osechopo e kaunti ma Siaya kendo dhi mbele kod sidho kata yango moko kuom projects e kaunti ma Siaya. Millicent, inyalo mana dhi mbele mar mondo mi imed twak wawinj ane kaka jo kaunti ma Siaya oikore mar rwako jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, mana kaka ne onyonwa chien kacha lakini sani waselose. Mana kaka nayangoni ni jatend piny Kenya William Ruto nie limbe mare mar ndalo 4 ka odiochieng' ma kawuono en ndalo 3 ma bende nobiro e gwenge ma Siaya mar sidho chenro mag dongruoge mopogore ka gi sani en Mageta kuma osidhoe chenro mar dag teko stima mabiro konyo jogo ma bende osebedo ka nikod midhiero mopogore mag teko stima e alwora ni ma Siaya ka gin kanyo kod jatend migawo manyien mar teko stima Opiyo Wandayi. Gi e thuolo ni endi achung' kama bende kowuok kama osidhe teko stima to obiro sidho e ayanga gedo mar gero chiro manyasani ma bende ong'ere gi dho ngere ni Modern Market. Mana kaka inya neno kanyo, ineno ka chenro dhi mbele, nitiere jogo ma bende oseikore ka bende jopiny 1 2 3 nitiere moluom ma bende konyo e gedo ma kamago mondo mi chiro no endi onyal tieki. Mana kaka niwinjo ni jopiny ywak ni ka chenro ma kamagi isidho, gidwa ni jatend piny Kenya sama osidho chenro ma kamagi to kik odhi mochwe, onen ni singo chenro ma kamago otim kata ochop gedo maggi. Ka bende ne giwacho ni nitiere chenro ma bende ne osidhi higa mokalo, kata kamano nyaka ne sidhgi ne gichung' kamano, onge chenro madhi nyime kuondego bang' sidhogi. Odiochieng' ma kawuono kwayo maduong' ma bende gin godo e seche mane watwak kodgi kapok ne waya onyon, mane ywak maduong' mane gin go, kata kamano giyango ni Girito jatend piny Kenya gi sironyo kendo girwake e gwenge ma Siaya ka gigeno ni limbe mare kawuono e gweng'ni kata e kaunti ni dhi kelo lokruok e yor dongruok ka giwacho ni gin kaka jo Siaya gisebedo ga chien ahinya kotenore kod weche dongruok. Koro gin gigombo ni limbe mar jatend piny e kinde ni endi kata e tielo machielo ni okelnegi e lokruok mopogore. Kopogore kod mano, ka jatend piny Kenya wuok kaendi odhi dhi yo Alego Usonga kuma bende odhi sidho e chenro mar weche mag bero pith mar ochele kata ohala mar ochele kuma odhi yango rice mill kata masin mabro konyo e rego ochele sama osegole e puodho mondo obi kanyo obed kambi mabro konyo jo Siaya e rego ochele. Kopogore gi mano bende bang'e kuma ang' otieko godo odiochieng' ma kawuono nyasi mar rwako jatend migawo manyien manyocha oyier e migawo mar weche teko stima mano Opiyo Wandayi biro bedo bang'e kanyo ma bende kuondgo be ang' nwaring mwalimnu wanyisu ni to weche mage madhi wuok kata weche mag dongruoge mage ma bende ibro gol kaendi kata mage ma bende jatend piny Kenya dhi wacho kochopo kaendi. Wan kaendi waikore kendo warite gi sironyo mondo mi kochopo kaendi to mago achiel kuom weche ma bende wabro tang'onu achiel kachiel mondo mi une kaka odonjo, gigo modwa timo, kaka odwa sidho, kaka odwa loso kod jotich ma bende ni kaendi madhi nyime kod gero chiro niendi kendo gigo ma bende obro singo ne jo Siaya. Ka ok kamano Joyce, abro weyi mondo mi dhi nyime kod twak mondo e seche ma nyime kuro bende ang' watudre mar keloni mathoth kotenore kod limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ni ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Joyce, kionge penjo taduokoni e studio. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono. Wawinjo kanyo e yo makare kaka ikruok oseket makare mano kama intiere gi sani kama jatend piny Kenya William Ruto bro bedo kabiro mar mondo mi osidh kata oyang gedo mano mar chiro manyasani mano e kaunti ma Siaya. Med mana bedo kuro kendo lunwa chenro ma kamano achiel kachiel ka intiere kono. Wabo bedo ka watudre kodi mondo ilernwa mathoth e kinde mabiro mbele. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Siaya. Nyakwar Ramogi Ajwang' kapok wadhi mbele kod twak marwa e studio kae, kendo adwaro ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori watudre kod jafwambo marwa mantiere e kaunti ma Migori mano George Juma kama odiochieng' ma kawuono oluonwa chenro motudore kod ng'anyo mago mag jopuonj manitiere e bwo riwruok mar jopuonj ma Kupeta. Nyaka sani wang'e ni riwruok mar jopuonj ma Kupeta giramo ni nyaka gidhi mbele kod bago ng'anyo e pacho kae nyaka duol mandiko jopuonj e tich mano Teacher Service Commission owinja ywak margi. Nyaka sani nitiere ywak mopogore opogore mar jopuonje nitiere godo e pacho kae gisebedo ka giywak mano kotudore kod ndiko e tich e yo ma ongirore kata permanent and pensionable mago jopuonje manitiere skunde mag sekondar ma Dundo. Mage moko kuom ywak ma jopuonje osebedo godo gino magiwacho ni TSC podi odagi keto e kare. Kopogore kod mano gisebedo ka giywak kotudore kod wechego mag osara, wechego mag okumba mar thieth kaachiel kod TSC koso tero e bengi mag omenda ma ing'adogi mag hola ma gisebedo ka gikawo. Mane momiyo odiochieng' manyoro ne waneno ka riwruok mar jopuonj ma Kupeta ne owacho ni odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gibago ng'anyo e konde duto ma pacho kae ka koro podi gisundo duol mandiko jopuonj e tich mondo owinj ywak margi. Oyawre George Juma ka intiere kaunti ma Migori okinyi ma kawuono ichiew nade to jo Kupet wacho nang'o kotudore kod ng'anyo ma giramo ni nyaka dhi nyime kapok owinj dwaro margi. Juma. Erokamano wawinji makare kowuok e kaunti ma Migori ka bende kinyalo ng'iyo toka kae magi jopuonjego ma Kupeta ma bende nyaka sani koro osewuok oko madhi nyime kod ng'anyo margi. Ng'anyo bende osebedo ka dhi nyime kuom kinde ma juma achiel. Ka bende okinyi ma kawuono wantie kod jotendgi ma bende nomondo telo ne jopuonj mamoko e ng'anyo bende nyaka sani koro bagi e chuny bomano ma Migori. Ka bende wadwa twak kode mar ng'eyo ni to nyaka sa mawuoyeni e kinde ma juma achiel ma gisebedo ka ging'anyo be nitiere geno, be nitie olemo moro bende koro ng'anyo machal koda mae bende koro nyuolo. Koso en ng'anyo bende koro nyalo dhi adhiya nyime to gin kaka jopuonj gin gi paro mane pone piny owacho to ahinya duol mar TSC bende koro chung' kar tiendgi okang' mane ma gidhi kawo kaka jopuonj ma Kupeta bende osebedo ka koro ng'anyo to ahinya e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo koro imiya thuolo mondo koro awuo kod moko kuom jopuonj gi kar jotendgi mar ng'eyo to chedo margi chalo nade. Adwa ni king'iyo kata cha kichako gi nyingi en kinde ma juma achiel nyaka nuchak ng'anyo ng'anyo uni bonyuolo lemo. Nyinga en Samuel Roger Solo, Executive Secretary mar Kupet e Migori Branch. Adwa wacho ni mokwongo ok wadwa ng'eyo gima sirikal paro. Wadwa mana ng'eyo gima wawinjore gi sirikal kendo wawacho ni sirikal ni jopuonj duto Kenya mzima ni oko kendo wagomo thoroughly sawa sawa. Wanyiso sirikal wach achiel ni gik mane wachikore kodgi ma giwacho gi weche mang'eny gi kisungu mang'eny ka koro ok wadwa winjo. Wadwaro action mondo timgi sani. Kawuono wadwa ni mondo sirikal ochop gik mane owacho te. Threats manono mwawinjogo ok wabi chike itwa osiepa. Jopuonj ma Migori ni oko, jopuonj ma Kenya ni oko, kendo wawacho ni ok wadog e klas. Ng'ama dwaro Koro mano e kuma wachung'e nyaka chikewa 8 mane wawacho ka nyaka losi. Mokwongo en ni wadwaro promotion mar 130,000 teachers. 130,000 teachers is not a small number. Omiyo ng'ato ok nyal terowa koni gi koni gi koni. Wadwaro mondo ket pesano, mondo pesano bedi, mondo nyiswa program ni wadhi timo nang'o. Medical cover mar jopuonj nyaka wagom koro eka thiedhowa. Wan gi medical cover mabedo deducted e payslip marwa. Nyaka wagom koro eka dang' thiedho e osiptal. Mano ok nyalre. Waol gi rito sirikal, wawacho wach achiel ni jopuonj ma Kenya, Nyasaye achiel ok wadog e klas ma kata ang'o matimore. Waneno kudwaro twak gi TSC. Be pod uchiwo thuolo ni to chung' mar TSC chalo nade kudhi kod ng'anyo ni? Thuolo mar twak nitie. Kendo wawacho ne National Executive Board motelne gi Akelo Misori ni wuo gi ng'ato ang'ata made wuoyo kodi, wuoyo to wuo. To gima wadwa winjo ni gichopo chike kaka wadwaro no. Ka gitimo kawuono, sawa. Ka onge to pod wan mana ka. Wawuo gi jakom, jakom chako gi nyingi, geno chalo nade? To waneno ka jopuonje timo dhi timo penj mar klas 12. Jopuonje gi be jonyuol ywak. Upango nang'o? Nyinga en Henry Otieno Tunga, branch chairman ma Migori Kuppet. Wawacho ni ng'anyo ma wantiere godo ni, kendo wawacho maber kabisa, ok en mar jopuonj ma kawuono kende. Emomiyo wadwa mondo jonyuol bende ochik itgi maber. Ng'anyo ma wan go kawuono ok en mar jopuonj masani. En nyaka makiny, nyaka morucha, nyaka mabiro biro. Tijwa ni en tich ma sirikal ochayo mogik. Wasebedo ka wawacho weche mang'eny, ndalo mang'eny, to jogi ok chik itgi. Omiyo wawacho ni dwarowa duto nyaka timre kaka wawacho. Wawacho ni jopuonjwa nyaka ndiki. To wawacho ni jopuonj manie junior secondary school ma Aaron Intern nyaka bed confirm kawuono. Ka ok otimore, to ok timre. To koro nikech wawuoyo gi jonyuol be me Kenya ka, awacho maler ni ng'anyo ni en marwa kawuono to gi nyithiwa makiny to gi mabiro. Wan e jopuonj ma kawuono to kiny nitiere jopuonj. Omiyo wakwayo jonyuol ni chakre kawuono, janyuol ma nyathine nitie e skul o make arrangement nyathine no odhi ogol. To nyathi ma pod dala obed dala. Wawacho kendo wanuoyo, en tich japuonj. Somo mineno ni itimo gi ji ariyo, itimo gi japuonj to kata gi piny. Iwacho ni ng'ama ok oyudo puonj mar japuonj to piny ni puonje. Wawacho kawuono niya, sani kuma wantiere ni jopuonj ma Kenya onge skul. Onge japuonj ma Kenya manie skul. Ng'ama odong' e skul mapuonjo en piny. Koro kitero nyathini e skul sani, japuonj ok ni puonje, piny ema ni puonje. Erokamano, erokamano. Wang' wadhi nyime kod wuoyo, atieko kod erokamano. Kinyalo winjo mago jo Kuppet, kendo pod giwacho ni gidhi nyime kod ng'anyo margi. Ka nyaka sama wuoyo ni koro pod wadwa miyogi thuolo mar dhi nyime kod ng'anyo, ka bende wadhi ng'e ni to e giko mar ng'anyo gini, be nitiere olemo ma bende dhi nyagore, ka bende giramo ni gin owuon gibiro dhi nyime nyaka chieng' piny owacho koro winj dwaro margi. Ka bende koro pod wago tach ka mar dhi nyime mar ng'iyo ni to chenro ni mar ng'anyo biro chalo nade e sama odiochieng' koro dhi nyime to ahinya e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya Jo Juma, ka intiere kaunti ma Migori wawinjo kanyo ywak ma jopuonje nitiere godo, kendo mana kaka ineno kanyo Karamogi Ajwang' giramo ni podi gibiro bedo ka ging'anyo kaluwore ni duol mandiko jopuonje tich TSC podi odagi mar mondo mi owinj ywak mar. Kata kamano giwacho ni gintiere thuolo mar bedo e mesa mar mondo mi gipor wach gichop e winjruok e yo makare kod TSC mar mondo mi gine kaka ginyalo dok e tich. To giwacho ni ka mano pok otimore bende gisebedo ka giwacho ni nitiere lai monego bed ni giluwo kapok gidok e tich. Kendo giwacho ni buok ma TSC osebedo ka buogo gi godo na kaluwore koda kata ng'eto mane doho ogolo mar chungo ng'anyo margi, giwacho ni mano ok nyal buogogi kendo nyaka gidhi mbele kod ng'anyo margi nyaka sirikal winj ywak margi mano mar ndiko jopuonje mag JSS e yo mongirore kaachiel kod ywak mopogore opogore ma gisebedo godo. Gino momiyo nyaka sani koro chenro mag somo ahinya ahinya to e skunde mag sekondar mag piny owacho ochung' kar tiendgi kaluwore koda ni kidhi e skunde to onge jopuonje. Jopuonje manodhi puonjo nitiere moko kuomgi manigolo e kilese kaluwore ni giwacho ni nyaka gichung' kumoro achiel ka koro gikedo mar mondo mi sirikal owinj ywak margi kendo maslahi margi odhi mbele e yo makare. E thuolo machuok bende wabobedo kwadhi e kaunti ma Mombasa kama bende jopuonje obago ng'anyo ka gidwaro mar mondo mi owinj ywak margi. Pod wamanyo jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano George Aoko. Kwayude wabobedo kwadhi kuno to wawinjane ni to jo Mombasa wacho nang'o kotudore kod ng'anyo margi. Kata kamano kapok wadhi Mombasa, adwa ni wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono kwatwak kod rowere kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties mago mag Luo Nyanza. Vena ang'adi ka ni wacho ni limbe ma kamano en wechego mag siasa. En wechego mag siasa e yo machalo nade ma ok weche mag dongruok. Kaluwore ni kata kamano nitiere projects mopogore opogore mane oket piny kata manopedhi ni jatend piny Kenya William Ruto dhi sidho e counties ma Kaluo. Kaluwore gi wach mane jalup ker nowacho e dala mar Homa Bay seche mane gintiere e harakati mar rwako ker, jalup ker ma en Gachagua nowacho ni okay, anyalo quote kaka nowache. Nowacho ni kare wan ema ne pok wang'eyo kaka itiyo kodu. Kare itiyo kodu mana kuwero Raila. Ineno? Koro that statement no kende oromo nyisi ni nyaka giyud gima giloso, gima joluo ohero ma en Raila. Koro nyaka gitim, nyaka gimor Raila eka koka oganda Luo mondo oluwgi. Ineno? Koro manyiso ni ka deni ok gimi Raila support, manyiso ni dok giyudo kaka gidonjo kuom joluo, ma ok en gima ber. Nikech wan be wan oganda Kenya. Onego bed ni gimoro amora mitimo ne counties moko go, wan be kaka onagi wayudo, nikech wabe wachulo ushuru. Iwacho kanyo makare ahinya. Michelle, nitiere gima idwa mede? Gimoro madawacho. Koro kaka nani nyaminwa osewacho kaendi about biro mar jatend piny Kenya Nyanza en somehow political. Okay, kare kane ka en gima political, then it is to both opposition and jok manitiere government. We know very well ni Baba is a diplomatic man. And Baba sani odwaro kom mar AU. Mbele kuchochonde people will be like the other, our neighboring countries will be like odwaro telo ni to dalane kumoae ema liet to dako konyalo resolve nini conflicts dako ket dalane kacha chande mondo wane ani kwe obedi. Ing'eyo ni ati gini endi ng'ato nowacho kae, I don't know whether he is this brother of mine, ni ati handshake nyaka bed ga kumoro kuma siasa liete Kenya kaendi. I can say that this is an indirect handshake because definitely kaka iwacho mana ni Gachagua nowacho ni kare gimotimone itimone baba. Gima nyaka wang'e ni ang'o momiyo mana Homa Bay County Ruto our president ong'e maber ni pek mar opposition nitiere kanye Nyanza. And we can't lie, ok dang' wawuondre kae ni ok wamor. Kik wawacho awacha ni kata in miwacho jawaipa kik iwuonda ni ok imor e chunyi. What ang'o mane wadwaro? Idwaro iparo ni okay, crowd miwacho ni ati president no biro to crowd no maybe people were mobilized. Okay, this is the first time it is an history in Kenya, Luo land ma Mbadi bedo CS or even a Luo man bedo CS ma treasury. That is a great move and everyone was happy about that. Are you not happy? Okay, more. Aneno ka Michelle nyalo bedo ni otuko kich moro kumoro koro kila ng'ato gimoro ila. Chak koda. Aya, duoke mondi, kiseduoke mondi eka koro ami jomamoko thuolo mana mapiyo piyo. Michelle, an ema nawacho wach handshake. Nawacho ni sama handshake otimre to projects bedo launched e Nyanza. Kata kirango track record mar Uhuru, Uhuru no launch kano biro kane gisetimo handshake gi Raila, nobiro Nyanza to kano launch project moro Siaya to no ma Kisumu to nowacho gi dhoge ni atimo kamae nikech owadwa ni ose joina. Koro mondo wabed e achiel, wakelo peace and unity. Mago is quoted words. Koro it must be noted ni Luo Nyanza ok bed considered kaka priority. Wabedo ga considered only ka gimoro ka ji te telo ka yani ineno kaka sani Ruto ong'e maber ni the other side of the coin is against him. Ineno wach koro kaka other areas. Koro odwaro ong'eyo maber ni kodonjo kuomwa joluo nikech wato donjo kuomwa yot. Gima ber matin ni to wan malo. Gima rach to wagoyi. You see? Koro kod ong'eyo maber ni kodonjo kuomwa to wilo wa te. Nyanza ka okawo. That is a very political move and very strategic. Sani joluo ok inyal wacho ni wan e opposition. We are very neutral. We are very neutral. Koro ok inyal wacho ni the move mane gitimo no it was advantageous to opposition ma be ni Nyanza. Ok apar ka nitiere oppositions mang'eny Nyanza sani. We are very, very neutral. Mondo awach kamano mana kaka iwacho ni ati maybe if something itimo ne countries to onego tim ok ni nitie gimoro ma itimo like it should not be it should be customary or what ma ok bi bedo be onge odiochieng' mabiro bedo wabiro bedo gi favor mana through baba because like for now Kenya ne liet ang'o moduoko Gen Z odok piny iparo ni baba wiye rach okay let us just be realistic gima baba otimo okay first of all what you have to know is that there is this AU thing that baba wants ma Raila Amolo Odinga dwaro koro ing'eyo ni ati mondo no wayud kata favor iparo ni ati yes Gen Zs are not only from Nyanza Gen Zs ya e piny moko gimomiyo awacho ni pek mar opposition nitiere Nyanza ang'o momiyo ne ok okay I can say that maybe Joho or no ya coast dong but ang'o momiyo Luos are being favored okay ka ni wabro bedo gi favor mana through baba then let it be so yeah Alfred, amiyi thuolo mondi kaeto yang babu. Kata wacho kaka nyaminwa wuoyo wan ok wan against president wan against corruption gi gik mabedo launch mok bed achieved mago gik ma wan against nikech obiro launch project mar 700 million kaka no launch Homa Bay nyoro to project ni onge gima okonyo go japiny kata adi seche midhi osuptal ikoso yath ok ije opposition in mikoso yath to ok in e sirikal in mikoso yath uchalre ki seche mitho ni koso yath osuptal corruption mitimo gi jok mantie e telo emimiyo ikoso yath koro yadh koso yath ok dhi ng'e ni ije opposition ama ja sirikal mar ariyo gi sani kuonde mane odhiye kuonde moko ko launch project ka kucho nodhi to ok nodwar handshake moro amora to ok nodwar support mar jok maya e area no nodhi nikech ne en jatend piny Kenya to no launch project kong'e ni dhi konyo wananchi ang'o miyo wan warit kaka jo Nyanza warito nyaka seche ma president biro kaka wanyalo yudo project mondo wane ni wabedo favored mondo wane ni oherwa oherwa nade to wachulo osuru koro wan wabed abeda chieng' ma president obiro Nyanza warito launch project mondo project no kaka okonywa to project mabedo launch winjo ki wuoyi moro wacho ka ya Siaya ni nose launch moko mi mago nokunywa maji hot air kata sani gikwayo ni mobe odhi launch ni kik kunywa maji our country nigi corrupt people this money is being released Apenjie. this money president ok gol ok ni ok Okay. ogol pesa ni okay the president is the head of the state I know ocha this is like a family mi seche mbaba u kacha chama ng'ama mbaba e wuon ne family is the head seche ma gik moko timore marach kaka corruption cases ng'at mane minego twe tai mondo onyis ji ni corruption cases matimore gi onego kawnegi hatua dong' en mana president kaka owadwa ni To be king'iyo nodwoki through seche ka ni ande ni president be bedo ne wiye malo kacha cha nitiere joma regulate Mana Not wacho only kien e wi gari. president ok ti kende Mana wacho president kien e wi also gari. have his legal okay advisor mana wacho kien e wi gari wawacho wach corruption okay nikech ka nodhi Siaya ka nodhi Homa Bay an aneno kosiko e wi gari ko launch projects mane wi gari akia gibiro bedo achieved lakini king'iyo hopefully hopefully gi sani yeah president e jatend piny Kenya gimowacho chalo law chalo chik kowacho ni miuru miya molo kanyo milion 500 mondo otimgo project ma kama kama mano chik minego ndiki lakini president wa en ja PR si nilikuja hapa si nilifanya hii koro si tutaweka sani hii nikech Koro nitiere ema move dapenji mane niya wamek warita ne wane ka like sani koro wach ni hopefully onge move mane wameki to osedhi Nyanza ma okuongo ne dhi Nyanza nobedo mokwongo kodonjo e telo nodhi Homa Bay Adwa ni umak parono gi kanyo. Ang'e ni wach to ilo kila ng'ato. Yang Babu Collins kaachiel kod Daisy wach ilou. Kata kamano, yienauru mar mondo mi wadhi e kaunti ma Mombasa. Watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa. Mano Joja Oko. Oyawore Joja Oko ka entiere e kaunti ma Mombasa. Ichiew nade? To jopuonj wacho nang'o e kaunti ma Mombasa kono e kinde ma giwacho ni podi giramo ni nyaka ging'any oko. Erokamano ahinya. Wantiere e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni waneno ka riwruog jopuonj mar KUPPET obago ng'anyo ma kawuono donjo odiochienge mar 5 gikoni ok gibi dok chien ngang' nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. Kaendi antiere gi moko kuom jotendgi adwa ni ginyiswa ni to ang'o miyo nyaka sani endi pod giramo ni ok ginyal dok e skul kendo gintiere e apaya nyaka sani. Chaka chaka gi nyingi tinyiswa ni to ang'o miyo nyaka sani pod waamua ni nyaka udhi nyime gi ng'anyo. Nyinga Linet Kamadi, pod wan wabago ng'anyo nikech jomondikowa tich waneno kolokre kodwa Tinde giringo aringa kiluongogi ni wabeduru wawinjre gi dagi. Gik mane watero mbele gi ni mondo gimiwa gitamore. Serikal oseyie ni biro miyo jopuonj bilion 18.7 mondo wandikgo jopuonj JSS. TSC oringo mesa, ok gidwa ni giwachwa ni pesa ne ni kanye. TSC odagi ni ok wanyal wuoyo mondo wabed walos wach mar job group mar stagnation. CPG oketo grube moko matindo tindo C1, C2, C3, C4. Japuonj odak kanyo higni 30, oa kanyo to dhi dala koonge gi pension. To wadwa ni wachni walosi mondo wagol job group matindo tindo go. Wabed kodgi piny mondo wakon-gi ni gigi ok onego bed ni iketo kamano. Wadwa schemes of service. Itiyo ka in deputy tibedo mana paid kaka deputy. Wan gi jopuonj mobet e skunde kaka head teachers and deputies and principals ni gi act. Gimomiyo gi act wakia. Ng'ama act timo tich ma very risky nikech ka gimoro otimore tiriembe tich. Ng'ama biro ng'eyo ni notimo acting no bende onge. Wadwa responsibility allowance, wadwa confirmation of those people who are acting, wadwa ni mondo walos tijwa nikech japuonj osebedo ng'ama kwecho mang'eny. Ne waneno ka jo Citizen oketo ni japuonj manyo mana siling 1000 e ndara. Gir 1000 ni kuodo wiwa. Ok wadwa ni wadak ka jokwecho ma kwane kor gweng' to wanana jok mapondo. Wadwa miwa pesa maber, wabed jotich serikal kwawuotho to wan bende wan mana jok man gi nyadhi ma ji oluoro e pap gi e gweng' kamoro amora. Tineno ka gigi te dwaro utegi, uneno kinyalo tim gi dichiel, to kopo ni ok nyal tim gi dichiel, udwa ng'anyo nyaka karang'o? Ne wa, jo serikal osegolo pesa, nitie ma gisewacho ni gibiro timo gi dweche 4, moko gisewacho ni gitimo. Koro TSC ema pondo, ok dwa nondik kodwa kaka wadwa kawo pesa ni mondo giti, to pesa to nitie. Jowadwa pesa nitie, jogi serikal nyalo timo, chunygi ema gala gala. Tich to ok wadoge. Koro ka in janyuol, kaw nyathini puonj dalau. Puonje kendi, kwa kamano to piny biro puonjo ni nyithindo. Wan ok wapuonji, kwa kamano tergi e kanisa, joyalo biro puonjo nu nyithindu. Ng'anyo ni ok une kodhi rocho chenro mag somo kata duoko mag penj e giko higani? Wan komiwa time ni wadog e sikul, wan jopuonj, nyithindo go mekwa, wabiro puonjogi, gibiro kalo penj, wan ema wapuonjogi, wan ema wang'e syllabus. To ka ok gidwar, wan ema wanono. Ka ok gidwar, gimany joyalo ma gisiko ni teaching is a calling. Gimany joyalo timnegi calling no, biro nono gi penj, biro miyogi doctors go. Wan wadagi no ok wabi dok. Wadok mana ka waneno tonglo ei payslip. Erokamano ahinya. Wayude ng'at machielo kae. Jo, tueleze tu pengine unaona huu mgomo, pate mwingine. Tueleze tu unahisi kwamba huu mgomo inafaa uendelee mpaka lini? Mpaka serikali itimize. Kwa jina? Kwa majina anaitwa Benson Ochieng. Mgomo itaendelea mpaka serikali itimize zile matakwa za walimu. Erokamano. Mana kaka winjo janeno mar Ramogi, mago mana jopuonj ma Kuppet moramo ni gidwa dhi nyime nyaka ging'anyo nyaka chieng' piny owacho ne ni ochopo negi. Ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa ka, nyinga en George. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Waweneno kanyo kendo wawinjo kaka jopuonj oramo ni gidwaro neno tonglo kata gidwaro mar mondo mi otonglo bede e ofuko margi eka gidhi mbele kod tich e yo makare. Kaluwore ni giwacho ni TSC ema podi odagi mar mondo mi ochop e winjruok kodgi, gino manyalo miyo ni kata kochopo e winjruok kodgi kawuono to gin giseikore mar dhi mbele kod puonjo kata mar dok e skunde. Ka ok kamano to giwacho ni podi gibiro dhi mbele kod ng'anyo. Nyakwara Ramogi Ojwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo mondi kaduogo to wabiro bedo kwa dhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Unafeel aje manze wiki? Nafeel poa. Nashukuru sana and I'm very sure I'll be back soon. You will be back. Kwa ile ingine. Umeamua grand draw ndio. Ile kubwa sasa. Yeah. Hii game ni really, mimi ni mtu mgumu sana kuamini kitu lakini it's for the first time nimeamini. PIN mara mar yie. Di star 8 6 0 star 4 1 9 hash. Tisemana yude. Par niya, Ramogi TV e ot mar jower duto. Amen. On today's episode of Champions of Change, we visit Jijenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. Uh-huh. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At shabiki.com kila siku ni siku yako. Weka bet yako ya 49 bob or more on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gi siso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyowa lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To e mine wacho, sigand miyo ka miyo ogen. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod Jaelieta. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego mag Luo Nyanza. Yiena mar mondo mi asomane moko kuom ote mana mapiyo piyo kapok waduogo e twak marwa. Steve Ray wacho ni chiro gi pi mago gige MCAs. Wach mar ker dhi kaluo en mana siasa. Jopuonj nie ndara. Budget mar ker e ndalogo te nyaka okaw ma ok tin ne 50 million. Owacho kae ni waseneno nyaka colleges mabedo launched to onge students, lecturers, but the building is existing. Owacho ni president should face his duties, gige chief owerego. Ote machielo maneno ka ochwalnwa kae kod Engineer Lazaro Kanyambuok wacho ni mos na nyithindwa ma Homa Bay dalago. Iwacho kae ni adwaro ni mondo iparnegi ni kata mana lweny ni kod chikegi. Nitiere time to launch and an attack and when to cease fire and to retreat for tactical maneuver. Wacho ni koro yudhe makaluo oyie oore mondi donje sirikal e goal mar politics. No matter kaka idonjo gi e dirisa. Beduru mos mondo une kaka wadwa dhiro ubed absorbed in the civil service. Dak idwar chiemo to igo koko. Mano ok table manners. Mano Engineer Lazaro Kanyambok. Mano Jakariobangi jama guye Kanyada East. Adwa ni wadhi mbele kod twak mar winjo kaka joneno magwa bende twak kodwa kotudore kata kowuok e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Collins, in korka kori isewinjo kaka gwenyruok e paro osewuok e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Yeah, ago erokamano. Ing'e ni e country ma there is political instability onge gima nyalo timre. To president kaka nodhi Nyanza, wa hope ni seche modhi launch a project, even our local leaders bonego follow mondo ng'e ni kano launch pi, ang'o matimre kae bang' president, nikech president kosa launch pi to duogo Nairobi ka. Ok onyal dok kata Oyugis mondo odhi ochak ochek pi mano launch. It's the area MCA mondo follow up gi governor kok onya reach the president mondo ng'e niya pi mane president oloch ni onge gima dhi mbele. A governor nyalo follow ma nyalo chopo ir president mayot mondo project no dhi mbele. Ba, yang babu in korka kori winjo kaka joneno magwa moko bende loso giwacho ni nitiere chenro moko manosidhi to moko kuomgi ochung'. Ere kaka kata ang'o lai mane monego bed ni luwo mar mondo mi one ni chenro mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto yango gi sani e counties ma koluo dhi mbele kaluwore ni nyaka sani bende wacho ni en kaka jatend piny ok odwa mar mondo mi ochak chenro mamoko. Nitiere chenro moko ma kata nochak kod sirikal mokalo mage modwaro notiek mondi kapok ochako moko manyien. Oh, according to an gima onego tim Joyce, onego bed ni o divide labor. O koyawo project kata kaka mano yawo Oyugis cha to owe kata ka ni Omolo in michung' ne gini ma ka pes gini olal to in ma bo holdi accountable. Yeah, mano e gima onego tim kanyo e wach project gi pesa malal go. To kasto ka nada medo nada wacho niya, wan kaka joluo gima osebedo ka hinyowa kata ka hinyo tribes mamoko en mtu wetu syndrome. Iwinjo koseket ng'ato kumoro kata ng'at mok ti kata ng'at ma is corrupt somewhere to koro ni ober koro sirikal no ber iwinjo ka sani koro majority of Luos wacho niya wan ok onyuol opposition ok wabi bedo opposition nyaka chieng' wan be nyaka wabil fruits mag government to ok ni obilo fruits mag government owacho mana kamano nikech koro okaw ng'at moro odhi oso e government kacha cha to kasto be achako aduoko ne jatend piny erokamano kuom nawinjo kowacho niya next month odhi keto Homa Bay bedo in a city status. Koro wageno ni mano dhi bedo odhi actualize wachno ok en mana oteya moro madhi timore to lwar gi e kore. Ya ok ada wuo mang'eny nikech sa thin adwa ni mondo time. Daisy in korka kori chenro to ng'eny ahinya ma jatend piny osechwalo ote mag joneno magwa bende iwinjo ka moko kuomgi ywak ni ero chenro tisidho moko kuomgi to chung' josiaya bende ose complain ni ero isidho asidha chenro to en mana ni tuta tuta tume to onge mosetimore. Erokamano, an pacha kuom mano en ni mokwongo wang'i ane priorities mag ker. Oketo priorities ne kanye nikech mokwongo nyoro nawinjo kowacho ni odwa keto chopa Homa Bay. Like what are the priorities? Waneno ka obiro limbe Nyanza kaluo lakini waneno ka kata jo JSS pod gin e ndara dak osewuoyo kata e wechego. Tiende niya gimotimono ok en out of goodwill. Nitiere intention ma en godo ma en self preservation nikech en gi power to ng'ama niga gi power ok dwa nowene ng'ato nikech ong'eyo ni nitiere gi kaka gino kaka gino konye. Kasto kendo adwa wacho kendo ni yande kuma nigi nyau nyaka bed be gi teko. Wanyalo bedo ni wan joluo osekawwa ka gima wan jok moko mibiro mana konyowa ka weche osebedo matek. Ni koro wachalo gima koro itiyo kodwa ni mondo jomoko odong' e power. To wadwa golo that mantra mondo wabed ni yande wang'eyo niya kuma nitiere nyau nitiere teko. Ka mano en nyapwa, koro wang'eyo niya wan gi teko niya kaka sani gik moko oselokore ne ker ma wan ema wan gi teko mar kete kanyo. Donge ka jok moko te osegeukia e tiende ni wan ema koro onenowa ka jok manyalo ko jok manyalo konye. Koro wan gi teko mar keto country ni kuma onego dhiye forward. Wan gi teko mar miyo president what he wants. Kata wan gi teko mar miyo the country what the country wants. Wanyalo miyo our kids future magidwaro nyaka generations maluwo bang'wa. Tiende ni wan gi teko no. To sani ema wanyalo tiyo gi teko no kaka wadwaro. To mae gima kata wuon jakom Jaramogi Oginga Odinga no apart from the government ka o expect ni wadhi kata nowuok manowuok nowuok gi jatend migawo ni iluonge ni Ramogi Achieng' Oneko. En be no resign from the government for this reason, corruption. Ineno. Koro tiende ok tiende ni ok wanyal donjo e government. Lakini nitiere gima oseketowa oko. To gima oseketowa oko ni koro sani waseyudo nafas mar bedo gi teko mar either move the country forward kata keto nind kuma wantiere. Koro teko ni wanyalo tiyo kode kaka wadwaro. Koro nadwa kwayo mana ni kila ng'ato nikech kila ng'ato nigi pache. Ok inyal tamo ng'ato ni kamae en wrong, kamae en right. Lakini gigi gin gik mwaneno nitiere evidence. Kata wan kumwa kali inyalo neno ndara mikali inyalo neno kaka idak. To gima ne rowere ne odhi ne street ni mondo wabed gi a better life. Nikech wanyalo neno a better life no oko. Kendo wadwa ni wakele iye ka mondo wadage wate. To ok wadwa ni mondo oketwa ni koro wan wadwa dak a better life be ok kata better. En life moro mabe okete aketa kanyo mondo, mondo gik moko odhi maber, but obed live ma permanent to obed ne all Kenyans. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya kendo inyisa ni wadong' kod dakika 8 kende. Sani koro en 7 to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Adwa miyou kila ng'ato dakika achiel achiel mar mondo mi ung'isa wachu mogik un kaka rowere bende untiere kod geno ni rowere biro bedo ka yudo ber ahinya ahinya kowuok e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego mag Nyanza. Chak kodi Alfred. Kaachiel kod wachni mogik e dakika achiel kende. Yes. Gima dawacho limbe mar President Ruto e Nyanza onge gima dhi konyo go rowere nikech ma ok e limbe mokwongo to ma ok e mogik. Ma en mana siasa mar kelo joluo machiegni nikech kocha osemuochne. Mar ariyo katieko adawacho ni launching projects manochako launch ka en deputy president e sirikand Jubilee nyaka sani. I launch project iweye, i launch project iweye ti allocate pesa. Pesa go magi gik makelo corruption nikech i launch project to pesa lal, launch project to pesa lal, launch project to pesa lal. To sani jopuonje nitie ndara, sani wan e term 3, nyithindo dok skul, jonyuol osetemo matek mintie moko matero nyaka chiemo e skul mondo nyithindgi osom. To sani jopuonje nie ndara, jatend piny Kenya ok ng'i kata wechego. Koro wan wada kwayo jatend piny Kenya mondo oduogi o act like a president. Kik obed president mayo matimo nyaka tije mowene jomigepe. Koro mane e kwayona. Erokamano ahinya. Vena, wachni mogik ka watieko. Chutho chutho wan jok ma osebedo ka gowa piny en jotendwa. Nikech sama ker osebiro mowacho ni adwaro ni KMTC ni ochak tich kama, aseketo pesa ma kama mar ma kama, to jotelo ma wan godo ok fuatilia. Nikech ing'e ni wan kaka youth ok wanyal dhi kwamanyo ker kama odake. Kata gima notimore e X cha, ok yot mondo mi gicha obed organized. Koro deni wan e achiel gi jotendwa mane grassroot ka to gifuatilia nwa wechego to onge ber ma wanyalo koso yudo ka gigo adier oseketgi e ginene e counties. Erokamano ahinya. Collins, wachni mogik. Mano an wachna mogik awacho ni ker yiero CSS from Nyanza ok en favor. Wan jo Kenya wate. To wakwaye ni ko launch project to tieki. Kaka Uhuru no oamua ni mondo revive nwa port. Port sani tiyo. President wakwayo ni mondo pick an area omiwa kata kogolo mana SGR Nairobi ka ochopo e Kisumo mondo wabed gi gimoro mwabiro neno ni mae gima ne Dr. William Ruto otimo ne joluo mwaneno. To wakwayo CSS mano oyier kaka Mbadi, Wandai ni mondo giti ne jopiny. Kik wabed gi kik wabed gi over excitement to onge tich matimre. Erokamano ahinya. Yang Babu, wachni mogik watieko. Ok, wachna mogik en anyiso jotend migepe mancho yier kaka CS Mbadi gi Wandai. Higa odong' matin ma wachiegni gik 2027. Ka election ochiegni, wabo penjo gi niya, ere nokeli ni iromo gi migawo ni, ang'o manitimonwa? Giti ne jopiny, kik giti ne jogwenge gi, giti ne ji duto, Kenya as a whole. Yeah. Michelle, wachni mogik ka watieko. Erokamano. Atemo wacho ni biro mar ker ineno ka jatend Wiper nyiero to kata gima nyiero akia. Biro mar ker e Nyanza, it is of great importance to youths. Ginade nikech, okay, let's talk of the water projects mabedo launched. Most of youths jonyuol gi tiye chiro to from chiro janyuol manyo pesa monyalo timo gang'owa monyalo let me just talk of that only monyalo timo go onyalo kata ng'iyo kaka nyathine dhi school. Mar ariyo, kaka owadwa wacho ni ka yiero jo, jo, jok maya e Nyanza, CS Mbadi gi Opiyo Wandayi, it is not a favor. First of all, nitiere projects ma president ose launch mang'eny besides kata kok otim handshake. Koro I want you to okay, I'm addressing this Wiper man. I want you to remove this mentality of maybe if something happened to Nyanza people, it is maybe a favor or something. Nitiere counties moko ma kata nini iluongo nang'o launching no pok nobedo ni wan to berebere wan gi moko manobedo launch to pok otimre nade otieki. So you should not say ni ati kobedo launch to ok tieki. Yes, hopefully let us pray and let us put our president unto the hands of God ni ati gik mo launch gieki oketgi kare nikech nitiere counties moko magomba gomba kata no launch negi yo wan to berebere wan gi mobedo launch to pok otieki. Erokamano Erokamano. ahinya. Daisy, wachni mogik. Kwatieko en ni law molil koluok e pi maler pigno biro chido. To mana kaka wawinjo ga ni rech otop koya gi e wiye. Koro kosetop gi e wiye ok inyal wacho ni parts ne gimoko ok bi top. Nikech kata en part maber pod obro yudo that rottenness kaya gi malo. To kendo wabed kwang'eyo ni sama wa celebrate, wa celebrate kwang'e ni kwadok dala to nyithindwa manie e mbalariany wang'eyo ni gidhi somo. Ok dhi chuni ni ius lopi ma be pod gidwa taxi mondo mi iter nyathini skul. Tibed sure ni nyathini be kotieko skul odhi yudo tich e yo makare, ok ni dhi chuni ni mondo itim gik moko ma samoro nyalo kata tamore tiyo mondo mi ochop kumodwaro. Wabed kwa wang'eyo ni sama wa celebrate, wa celebrate niya gima ng'ani kelo okonyowa wate ni yande kidok ot kata ka ne chiegi ne oyach odwa dhi osiptal kochopo ka en gi tatizo ionge shida ni yande ni pod samoro inya dwar ni mondo oloke osiptal moro nitiere all the services in the hospital. Mano e gima wan wawacho kendo agombo kendo akwayo ni wate wabed e paro achiel nikech ka wan e paro achiel gik moko biro dhi maber kendo biro dhi mapiyo. Erokamano. Erokamano ahinya uduto kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed e twak paro maliw ma bende ugolo kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Luo Nyanza. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. To mana kaka iseneno odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe odiochieng' mar adek e kaunti ma Siaya. Millicent Adhiambo nitiere kuro kendo biro bedo ka oluwonwa limbe ma kamano achiel kachiel. Kendo wabiro bedo kwatudre kode e wechewa manyien mamoko mar mondo mi wanyisi moko kuom chenro ma jatend piny Kenya William Ruto sidho odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Enjoy all your back to school essentials on fully stocked shelves. Best deals and offers on all your back to school essentials. Cushion for all your parents and guardians' pockets because we're big on you. Naivas saves you money. Ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini,